kama bende wachopo okang' moro machielo. Peter Sumba, kama intiere uromo kod jopuonjre kendo yudo thuolo mana mar lero kaka winjo kanyo ka daktari Oyoyaye bende olere kar kacha. Nitiere chenro ma oganda nitiere godo jopuonjre mag yiero kos ma iketie nyalo bedo ni en miyiero kata moro bende ma ok yiero e kinde mathoth nyalo miyo kuom ranyisi bende kama itie osebedo kata kutime yo machalo nade. Nitie jopuonjre makia kata tiyo kod lony manyasani manyalo konyo gi yiero kos. Nwaneno gi kacha e kaunti ma Migori bende mano jumbe 2 mokalo ne wantie ka e gazet nondik ni nyithindo moyo 100 nokoyudo thuolo mar timo ang'o mar yiero kos kata mar dhi e portal macha mar KUPS. Tiende nang'o ka yudo jopuonjre machalo kamagi to nego bed ni giyudo thuolo mag donjo mbalariany? Erokamano Cleopas, iwacho adier ni ochakore gi skul sama nyithindo nie skul imiyo gi thuolo kokalo office Dean of Studies ng'eny skunde sani kode to kucha japuonj yiero nigiga lakini kanyo be nitie ga remo matin nikech iyudo ni jomoko ok nyal chulo 500 cha koro nyiso ni kanyo sekale kalure gi maybe yuto ne kata pesa mado en go. Koro kiwuok oko iyudo ni ng'eny gi bende ok dwaro no bed gadier kapok oyiero gima gidhi timo. Koro girito nyaka gitiek skul magino jatelo mochung' ne duol mar KUPS no oywaga ahinya koseyo skunde ni mondo nyithindo go yiere skul nikech ka gisewuok oko jomoko bende somo kuma kata mondo giyud kama ginyalo yiere kosno onge. Wanene kata wangi anachung' ne weche mag somo kochakre gi donje skul miluongo ni admission. Iyudo ka nyathi ng'isi ni an ok nayiero kosno, ja cyber emano ng'at matie cyber emano dhi to ng'ise no dwa chenjo kos to keto ne kacha ting'e ni ng'ato kosechulo pesa ma cyber to tieko kodi piyo piyo mondo tiek ng'ama chielo ok ng'iye matut. Koro moko bende yiero kolure gosiepe, moko bende yiero ka wede yiero negi. Koro ka gichopo to giromo gi program mimiye tiwinjo ng'ato wacho ni an ok nayiero mano. To king'iyo portal net neno kamano bende nitie option ka. Ma nitie kila kama chielo ang'eni utudore matut ahinya kod jopuonjre ma bende